oseyaw kendo jopuonjre odonje klese mar kar rombgi chakre nasari nyaka klese mag nyime. Skunde mag piny owacho kod mago mag ji giwegi geno juko kalenda mar somo e kinde ma jopuonjre bende ikore ne donjo e junior secondary. Jonyuol ijiwo mondo ogol nyithindgi ochop e skunde saa mowinjore mar reso kinde. Jopuonj te oseduogo ma kata sani kichiko iti kanyo ibiro yudo ni nyithindo ni e skul kendo somo dhi mbele. Daher kwayo jonyuol ma probably nigi luoro ponono nitie buok moro manyalo mako nyithindo e kor onge, nyithindo duogo maber, kendo akwayo percentage ma koduogo manyalo bedo 10 obi e skul kata kawuono godhiambo mondo wadhi mbele gi somo. Nyithindo osebet oko moromo matin, to nikech wan gi classes madhi timo penj dwe mar 11, dawaher ni nyithindo obed e skul. Jogo manie sikunde kata mag sirkal nyaka mekwa mag ji giwegi, dwaher mondo wawach ni kik wathag jonyuol ahinya, wabed kwawinjre kodgi nikech ang'e ka nitie pek ka gi kacha kata e weche mag pesa, to ber ka ji owinjre mondo kada jonyuol bende ong'e ni kada ka nitie pek to en pek kuonde koni gi kocha. Koro anakwayo mana ni wabed waduto gi wuoyo gi muolo mondo wabed gi tudruok maber, nyithindo som kendo waikre waduokgi e skul. Ramogi